Kisumu County ne jalar kom Woman Rep ma Kisumu Ruth Odinga omedo kwayo kanisa mondo koro dhi nyime to kod timo lam ne Ombulu Raila Odinga yud kom mar ker kochopo yiero bende chano juma manyien. Ruth mane lose kanisa mar Ruwe Holy Ghost Church Kwayo Kisumu ilo Ombulu Raila Odinga bende koro nogwel kaka wendo e kanisa nogono olero ni jopiny koro ber kobiro wuok oko kar rombgi ogone Ombulu Raila Odinga. Ne otene to kod migosi Nyaurinya bende koro chung'ne campaigns meke wuon ma bende koro wacho ni alam en gima biro kelo lokruok ahinya molot ahinya kelo loch ne Ombulu Raila Odinga kaachiel kod Mikayi Ruth Odinga e yiero mabiro. Kawuono ne wakawo nafas kaka tim Ruth Odinga High Excellency mondo wabi alam gi kanisa moluor mar Ruwe Holy Ghost Church of East Africa kendo wabiro molemo maber kendo wakwa lamo kendo lam ne jakom the 5th President of the Republic of Kenya Ombulu Raila Odinga olam ne Odinga sa family to lam ne nyaka mami e azimio mare mar kombe mar Women Rep to kanisa ka wayudo ka joma tindo ng'eny omiyo wakwayo joma tindo duto te mawinjowa e piny mar Kisii, piny mar Nyamira, piny mar Siaya, piny mar Kisumu, piny mar Mabei to migi Migori mago e deep strongholds mag Raila Odinga mondo joma tindo owe naka joma tindo owe ubaga joma tindo owe weche manono e mantie social media joma tindo wuog oko mondo sir moluor Raila Odinga ke jakom wacho ni wang'ni sasa ma wang'ni en mar joma tindo ke joma tindo e modhi ge sirikal omiyo wakonyo joma tindo ne kochopo tarik 9 dwe mar 8 to wawuoguru oko wate mondo wago kura ne Raila Odinga gi joge ne duto te mondo waket tiende obed motegno mondo obed gi sirikal motegno mondo ran sirikal maber kokamano ese mondo ugetho. Kawuono wabiro lemo gi joruwe roho East Africa maduong' ni giluongo ni mondo walem kodgi e wach mar Raila Odinga mondo kaka nyamin gi achung' kode lo mane gidwaro to ging'eno ng'amo dish mawuotho masani oluoro piny konchiel koni gi koni moko nyal chopo koro abiro ka magi wacho ni gitieko koro wachgi mane gidwa ni gilam ne jakom mano sebedo nyaka e lek mar Archbishop makae mane wacho ni nong'eyo ni Raila 2013 December ni Raila ne dhi bedo president kendo koro wachno oneno kochopo to gidwa ni mondo wachop kae mondo gimiwa bandera manyiso ni joruwe roho ma East Africa owacho ni Raila Odinga dhi bedo president. Oganda kaka ong'eyo ni Raila Odinga osechandore gi kodwa kaka oganda osebedo gi chandruok nyaka nene modonjo nyaka e jela e wach mar siasa ma Kenya kaeni ma en owuon kaka waneno sani en manene jaluo mar joganda wa ma ne nyalo wuok ma bendo osewuok manyalo dhi loso nyaka gogendni moko ka mogendni moko ka winje mayie mondo sire mondo bed koda president mar Kenya waka. Wakwayo joganda wa ni kuom mano tongo bed wich kuot ndi kakoro en owuon ma en owuok e Kisumu County e Uganda wa kae ma Nyanza ka ni mondo kik miye oginene kura kuom romrwa. Akwayo kende ni joluo wawuoguru te jo Nyanza te wuoguru gi teko ute mondo wago ne Raila Odinga kura tarik 9 kik walew kura makoni wawinjo ni pok nokaloga kura duto ma Kenya pok nokaloga ata 9 to sani wakwayo ni kuom joluo wachope uru kata ata 99 mondo water godo Raila Odinga mondo wan ma wakwod wi ogende moko kendo walos record mani wan mawuok ne wach gini en marwa to gini wadwaro gimago abe akwayo ni daher mondo tarik 9